Chunya opako Nyasaye maduong' mosekela e Lolo Television. Wach maduong' en ni wabiro mondo wayal wach man gi teko. Kapok asomo muma ma Roho Maler omiya to adwa ni walem. Erokamano ne in mantie tinende achiel nyoro kawuono kendo nyaka chieng'. Chunya opuoyi, odhiali, odendi, oting'o nyingi malo. Isemiya ng'wono mondo abed e TV ka, Ruoth achiwo janeno e lweti, jawinjo e lweti, TV ni bende achiwo e lweti, joma tiyo e iye nyaka wuon gi. Ruoth injili ni nie lweti, an an gini mar tich koro in miti, itim ono e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano mochako kela ka kendo. Yiena wasom kodi muma moro ma ma Nyasaye osemiya. Adwa ni wasom kod Isaya 41 matindo 10 kadhi piny kama ang' Roho Maler nogike kodwa ema ang' nalamie Nyasaye. 41 Isaya matindo 10 kadhi piny. Muma wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Kik kibaji gou nikech nimar an e Nyasachu. Amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich ma alochogo. Koro neuru, jogo duto mamon kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Muma wacho ni kik iluor. E kinde machal kama ji mang'eny oseluor. E kinde machal kama wan gi joma jogegi notho. Kane awuotho kamoro to awinjo ka dhako moro wacho ni nyathina cha to notho ndalo korona nang'o ma kata nyathina cha ne we tho sani eka do iknago maber. Tiende niya, ji oluor. Ji oluor. Muma wacho ni kik uluor kendo kibaji kik gou nimar Nyasaye ma Nyasaye ni ema miyou teko kendo konyou bende osirowa gi bade ma korachwich ma olochogo. Wes 11 ema adwa nawuoye wacho niya, koro neuru, jogo duto mamono kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Tiende ni ka Nyasaye osesirowa, ka Nyasaye oselochonwa, ka Nyasaye osebedonwa Nyasaye, ka Nyasaye osechangowa, Ka Nyasaye osetieko wasikwa e nyimwa, ka Nyasaye osemiyo nyithindwa gik mabeyo, ka Nyasaye osechielo miechwa, ka Nyasaye osekelonwa gik mane ok waonge go, ka Nyasaye osegolonwa wichkuot gi nyiero, kendo ka Nyasaye oserado gi wasikwa ndi kod ndi, ka Nyasaye oseketho loch mag wasikwa, Ka Nyasaye osemako wasikwa gi sipak mar polo, Muma wacho ni koro neuru, jogo duto mamono kodu wigi biro kuot mi dhier nono. Mano e wach momora. Ni koro kik waluor kibaji kik gowa, mak mana ni ka Nyasaye osebedonwa Nyasaye kaka ondiko, to jok mamono kodwa, jok mamono kodwa Jok ma ok dwar maendeleo ni, eh? Ng'at ma ok dwar dongruogi, ok odwar mondo inyuol, ok odwar ok odwar mondo ipuonj nyithindo, ok odwar mondo nyithindo okonyi, ok odwar mondo igedi, yani ok odwar berni, gik matimore ni marichogo ema more. Muma wacho ni jogo ka Nyasaye osekonyowa gi bade ma korachwich mulochogo, ma Nyasaye osebedo Nyasachwa, ma Nyasache otiekonwa kibaji, to ndiko wacho ni jogo go, jowasikwa go, jowasikwa go Koro neuru, jogo duto mamono kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Koro jowasikwa mamono kodwago wigi biro kuot ma gidhier nono. Hey, ka Nyasaye oselocho, joma mon kodwa wigi biro kuot ma gidhier nono. Ang'o kelo wich kuodni? Wich kuot biro niya, nyawo plan kodi kone ng'ane nigi nyiri adek mosepong' nyono ne piny nyige ji ok dhi tedo to ka Nyasaye osekalo kodi lwenyno ma wagoki udhi tedo jali dong' ka wiye okuot jali dong' kodhier mowach ne jowa nang'e ni kanya tieko ochakore nade ma koro miyo gidhi tedo ng'ano nyono kure ng'ano manyo kure apako misinga ruodhi ruodhi ka Nyasaye oselochonwa to wasikwa joma mon kodwa wigi biro kuot ma gidhier awacho ni nyaka sama an e kani. Ikri aika, ikri aika, ikri aika. Nitiere wach ma Ruoth loso kuomi. E sama ang' natieki ibiro neno Nyasaye no gi wang'i. Rita rita Nyasaye no, rita rita Nyasaye no. Rite sama dhi tieki ibiro nene. To jomoko bende Nyasachani nyalo tiyogo mana sani sama weni. Muma wacho ni ka Nyasaye osekonyowa gi bade ma korachwich, ma Ruoth otieko kibaji gik ma wawinjo ka ji wacho kuomwa, gik ma waneno ka ji timo kuomwa. Ruoth ogolo luoro kod kibaji, apako Rabi wuod Nyasaye. Ne to wasikwa joma mon kodwa, wigi biro kuot ma gidhier nono. Samoro mama kane idhi tedo e dalano, ne gidorondi ma giloro iyi ni ok ne nyuol nikech ok gidwa dongruok ma dalano. To kaka Yesu ne okunyo piny, e kaka gigi mane gikawo ma gikunyo piny, Yesu oradogo piny kuro moketho teko mag gigo, mogologi oko. Nikech ndiko wacho ni noike chieng' mar adek nochier, to nokawo gigi mane jachien okunyo piny mondo oranigo mondo kik inyuolgo, oduogogo mondo inyuol. To chieng' mimako ich, gibiro kone so lewni e iyi, macha gwe mokuodo iye. Kinyuolo nyathi miketo piny, gikono nyuolo koso ng'iewo. Be onyuol adiera? Nang'o? Ne ging'eyo ni kanyo giloro, kanyo gitieko. To Nyasaye mawacho e Mumbe ni kik uluor, kibaji kik gou, nimar en e Nyasachwa. Obiro resowa gi lwete ma korachwich mar loch. To koseresowa, minyuolo nyithindo, apako Rabi, miyudo tich kama nyo tich otamore, kama nyi yweyo mana gi certificate migombo ni mondo imokgo jiko, to Nyasaye ma jayaw dhoudi oyawo dhoot mipok iyudo otesni ma nyidhi mokogo mach oyudo tich. Joma mon kodi manyo wacho niya kata gisomo onge mago onge be onge ng'ama oneno ka ne gisomo mago nofuwo ok ne gifuwo wasiki joma mon kodi ema noloro ni kik iyud gima ber to kuom teko mar Yesu ja Nazareth kuom nyalo mar Jehova koserito gi bat morie golo luoro gi kibaji nikech en e Nyasachwa mokelonwa gik mane wadwaro adwara mane pi wang'wa chwere to ok wayudi. Ndiko wacho ni ka Ruoth osetimo to wasikwa joma mon kodwa gibiro dhier nono ma gium ka wigi okuot nikech plan mane oloso owuore, project mane ochako omoko, foundation mane ochako okwamo, nikech Jehova otimo nikech en Nyasaye. Koro neuru joma mon kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Awacho ni be nitie wach moro mosechamo chunyi? Be nitie wach moro mosetami bedo gi kwe? Be nitie wach moro mosechwero pi wang'i? Be nitie wach moro moseketo pachi ok ti? Be nitie wach moro moketi kiwuotho to tiwuoyo kendi chwado lweti? Be in gi wach moro moketi kiwuotho to wiyi ema wil? Live konto glory. Apenji, be nitie wach moro mapek machalo chuma mar reru mok inyal ting'o? Nyasaye oseyienwa tinende ni en ema oritowa gi bade ma korachwich molochogo to luoro kod kibaji obiro golo nimar en e Nyasachwa. To kosegolo mokedo gi wasikwa, ndiko wacho ni neuru koro joma mon kodu wigi biro kuot ma gidhier nono. An aseneno gi wang'a kama wasigu wigi kuot madhier nono ma ka kori kalo to gidwang'oreni ni macha mana macha macha nikech ne ok gipar to Nyasaye okelo gima onge mobete ne ok gipar. Jehova obiro gi master key moyawo dhoudi molor. Ne ok gipar. Jehova man e kome mar duong' ondiki e Muma mar chakruok ni ywak maduong' nowuok e piny Sodom gi Gomora nikech richo madongo ma jo-Sodom gi Gomora nosetimo. Wachno nomiyo Nyasaye owacho ni koro adhi mondo adhi e piny Sodom gi Gomora mondo ane ywak jogi ka en ywak madiera. Kara nitiere ywak manyalo miyo Jehova lor. Kare nitiere ywak manyalo miyo Nyasaye a e kome mar duong'. Kara nitiere ywak ma Jehova nyalo biro mondo ne gi wang'e to chike ite mondo ong'i ane ka ywagno be en adiera. Nochune mondo odog e piny Sodom gi Gomora. Kone ywak maduong' owuok e piny Sodom gi Gomora nikech richo madongo ma jo-Sodom gi Gomora osetimo. Wachni omiyo koro an Jehova Nyasaye, an Nyasaye ma jaadiera, adwa dhi mondo ane gi wang'a ka bende wechegi gin adiera. Tiende ni nitiere kama inyalo ywak ma Jehova lor piny. Okone ywak ng'ani oromo ita. Alor mondo ang'i ka ywakne ni en adiera. Alor mondo ang'i ka chandruoge ni en adiera. Ok ing'e nondike e Muma ni Nyasaye ma jachwech polo gi piny en ok ool, ok onyosre, bende ok ojony. To joma ool omedo muya, omedo teko. Ma kisungu wacho ni for those who wait upon the Lord shall renew their strength. Ka ng'ato ogeno kuom Nyasaye, to tekone medore ameda nikech en gi Nyasaye mamedo teko. Ndiko wacho niya, adier jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Nitiere joma kedo kod nitiere in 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 nitie joma kedo kodi to joma kedo kodi go osemiyi luoro, osemiyi kibaji, osemiyi kiondko. Ndiko wacho ni we luor, kibaji kik goyi, nikech Nyasaye e Nyasachwa, obiro resowa gi bade ma korachwich molochogo. Ndiko wacho ni ka Nyasaye oresowa to jogo duto makedo kodwa norum milal nono. An aseneno gi wang'a kama jal moro noa piny mondo otiek dala wadgi mopidho nyaka e yath ma kochopo gotieno to ka jogo osenindo ma pachgi odhi chuth. Ing'eyo nitie nindo ma kata ng'ato duong' ni dho to kiwinji nikech idhi. To ka jogo osedhi, nindo oseterogi matut, to biro ga jawa, to lworo go dalano. Nikech koro otiyo, mano tich momiye motiyo dwa ndalono orum te. To jal mayalo ni Nyasaye man gi teko nomake gi spark molwar e piny mok ochako nene kendo modhi chuth gi monde te notho. Ka ng'ato ogeno kuom Nyasaye, Nyasaye mawacho ni kibaji kik goyi kata otek machal nade, kibaji kik goyi, luoro kik goyi, ne chunyi kik ol, kod iyanyi ma ji duto bende chung' kiyanyi, we luor. Onagi wacho ni maraura kari oserumo, we luor. Owacho ni kibaji kik goyi, koda nyigi dhi tedo to duogo nikech we joma mon kodi oloso mano. We luor. Awacho ni kata ka in gi jandulume sani, we luor. Livita. We luor. Nimar Nyasachwa ondike Muma na adier, jogo duto makedo kodu norum milal nono. Mae sa ma Nyasaye biro tieko joma kedo kodwa milal te, nikech Nyasaye mowacho. Mowacho ni gibiro dhier ka wigi okuot, ni to gibiro lal nono, ok nochak onegi. Apenji, in ineno ka ang'o masandi? In ineno ka ang'o masandi? In ineno ka ang'o masandi? Wan gi jomoko mane onyuol ginyuol maber adier, to gima nyiso ni ginyuol to onge. Jehova osebiro mondo oked kod joma kedo kodi malal nono. Jomoko nonyuolo nyithindo modhi tedo to nyikwagi onge. Nyasaye osewacho ni joma kedo kodi biro rumo milal nono. An aseneno gik malich ma Nyasach Daudi ka Jesse timo, ma Nyasaye ma Nyasacha timo, ma Nyasach od mama nyar gi nera timo. Nyasaye maseneno katimo gik madongo. Andika wacho niya, unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Sama Nyasaye osechako tich mondo oklia wasiku e nyimwa, yani otiekgi, oywegi te e nyimwa. Ndiko wacho ni wanadwargi. Ma in chieng' moro ne par jasiki moro. Ndiko wacho ni unumanygi, unudwargi to ok unuyudgi. Nang'o? Nikech Nyasaye tiekogi. Koro waywak, wakumo, watetni, wabuok, waluor, rit kuom Nyasaye. Nyasaye biro timo ono, biro neno gik madongo ma Nyasachwa timo. Awuoyo kuom ng'at mang'eyo, awuoyo kuom ng'at man go gadiera, awuoyo kuom ng'at maonge go gi to, awuoyo kuom ng'at ma kata ichiewa e nindo to abiro wuoyo kuome maber. Awuoyo kuom jal mang'eyo, awuoyo kuom Nyasaye ma jares, Nyasaye ma jakech, Nyasaye ma jauno, Nyasaye ma jateko, Nyasaye ma jaloch. Awuoyo kuom Nyasaye mane ochweyo polo gi piny. Awuoyo kuom Nyasaye mane oluto Farao kod ogandane mag lweny e nam matut. Awuoyo kuom Nyasaye mane obaro nam ne Musa ratiro ka piny neno kama ka piny okwamo kodgi kod jo-Israel. Awuoyo kuom Nyasayeno, jal manyalo medo ng'ato ndalo, jal manyalo medo ng'ato ngima. Awacho niya, kata koro en gima osemoko mogurore mane inyuolo ma jandulu me kinyuolo ma oran kinyuolo ma jakuo kinyuolo ma jakong'o kinyuolo ma janjaga yani wiyi ok ti dalo wuore kuomi matindo tindo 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 muma wacho ni nyaka wasikwa joma mon kodwa makedo kodwa wanadwa to ok wanayudi nikech nyasaye dhi tiekogi e nyimwa ratiro gibiro lal nono wach madwaro mondo awachni Nitiere teko kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Nitiere teko manyalo timo gik madongo. Nitiere teko kuom nying Yesu Kristo ma ka jochiende owinjo to gijajni kendo gigo nduru to gigo oriti to gifulo ng'ama oorogi gima ne gibirogo. Amor tinende ka an ka ni Nyasaye ma wan e nyime Omiyowa chik moko ni koro jogo duto mamono kodu wigi biro kuot midhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum milal nono. Unudwar wasiku to ok unuyudgi. Chutho jogo mane kedo kodu ok nobed gimoro kata matin. Nikech an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ema amako badu ma korachwich kendo awachonu niya, Kik ubed maluor, nimar an ema akonyou. Agoyo ne Ruodhwa erokamano. Muma wacho ni Nyasaye ma Nyasachwa wacho ni en ema omako badwa ma korachwich. Sa neno ka dwa noromo mondo ikel ne badi ma korachwich mondo Nyasaye omaki. Wacho ni kibaji kik goyi, nimar en e Nyasachi mamako badi ma korachwich. Ka Jehova omako badi ma korachwich, to wasiki nyielo ranyielelo gilwar mana piny ka lwanda mogonegi dum nikech Nyasaye omako badi ma korachwich. Muma wacho chutho jogo chutho jogo mane kedo kodu ok nobed gimoro kata matin. E wasiki te joma kedo kodi te kigeno Nyasaye, mana kigeno Nyasaye, yani mana ko iluoro Nyasaye, mana kowari kibiro sani ir Yesu misinga mondo owar ngima nikech Muma wacho ni ng'ato oyie gi chunye to fulo gi lewe kaeto irese. Muma mawacho no gi malo ne wacho niya, wach Nyasaye chiegni kodi. En mana e chunyi kanyo kendo e dhogi kanyo. Ok dak iwach ne ng'ato niya, ere ng'ama tiyo dhi malo mondo okelnago? Ng'ama tiyo ng'ad nam mondo okelna wach. Ayalo wach man kodi kanyo. Nikech an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ema amako badu ma korachwich. Kendo awacho niya, kik ubed maluor, nimar an ema akonyou. Nyasaye. Awacho ni kelie badi ma korachwich. Kelie badi ma korachwich. Kelie badi ma korachwich. Muma wacho ni an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. An ema amako badu ma korachwich. To an ema akonyou. Koro kik uluor ngang', kik iluor gimoro. Ondiki e Zaburi ni ne arito kony moa e Ruoth Nyasaye gi kinda. To achien napo nono ka Ruoth nochiko ite, ma Nyasaye nowinjo ywakna, mi nogola e chuodho mar otodo. Awinje i Roho Maler ni sa oseromo mondo Nyasaye ogoli e chuodho ma jachien onyumie, nikech Satan to nyalo nyumi e chuodho mar otodo, to bende Satan nyalo kunyo ni bur mondo iling'rie. To ndiko wacho ni ne arito kony moa e Ruoth Nyasaye gi kinda, to achien apo nono ka Nyasaye nochiko ite mowinjo ywakna, mi nomako lweta, mi nogola bugo mar otodo, mi Nyasaye noketa lwanda marabora mondo akwo. Nyasaye wacho ni kik iluor, Kel badi ma korachwich mondo Jehova omakni, mondo ine kaka Nyasaye kedo gi wasiki. We luoro gimoro, nikech en ema okonyou. We luoro gimoro, kata nyo in gi kansa, we luor Nyasacha jachang. Kata ne in gokimi, we luor jal mayalo jachang. Awacho niya, kata in gi tuo neko ma en gi ndalone mobiro to ndalo moko onge, luor nikech Nyasachwa en jachang. Koda nolok ne jochiende ma koro jochiende obimbore, giwuoyo kodi to gimiyi directions. We luor nikech Nyasachwa e jadil, en e jakech, en e jakony. We luor, wan e lwet Nyasaye manyalo gik moko duto. Ji mang'eny oseluor. Ma kata konindo gotieno to kone jowa, an man kani nindo ok tera nikech gik ma kama gi gima kama moko gona mabati moko yawona nyaka dhoot moko lworona nyaka ot an aluor aonge gi kwe an ka mondo awachni Nyasachwa nigi kwe. Nyasachwa wacho ni we luor, kik iluor, kibaji kik goyi, nikech en e Nyasaye mamako lwetwa ma korachwich. Kendo en e Nyasaye makonyowa. Okoni kik uluor, ni to wasikugo, joma ne okedo kodugo, joma ne okedo kodu, unudwar wasikugo, to ok unuyudgi. Adieri jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Muma wacho ni koro neuru, jogo duto mamono kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Akia ni be nitie ng'ato man gi chandruok. Ibiro mana mulo TV. Weri kod weche mang'eny. E sama imule no wuoye gi Nyasaye. Iwachne wach moro. Wach mopong'o chunyi. Wach miwinjo chunyi ni ok nyalre. Wach ma juok osechame pesani. Wach ma jolemo osewuoye kodi. Ma gipimo ni gik kuma chandruok oaye. An e ka mondo anyisi niya, gima dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Kele wach mapekno. Kawuono kele, kele, kele nyime Jehova. Sa oromo, sa oromo. In ema Ruoth riti. Dak adek ikelo. Kel giri masandi. Kel gima pek. Kel misigo. Kel chandruok. Kel tuo. Kel lweny. Kel gima ularono. Nyim Osana Rabi. Wuod Nyasaye ma jathek. Obiro timoni. Yiena walem kodi nikech awinjo Nyasaye no kosetimo ne dhako moro. Awinjo Jehova no otimo ne rangach moro. Awinjo jalono otimo gimoro. Aneno ka Nyasaye dhi timo gimoro e ngimani kendo Nyasaye dhi timo ni ono. Awinjo e chunya Jehova nigi teko. Ket lweti mondo iwinj ane ka ok teko Nyasaye muli sani. Aseneno ji mang'eny mosebiro motimona neno moko ni pasta kane yale TV to wacho ni mondo aket lweta TV ne aketo lweta to sama ne aketo lweta teko moro nodonjo kuoma makia kuma tekono noaye ma pacha olal magora piny ma kende omiyo chuna mondo abi amanyi nikech naneno gima pok naneno. Awacho ni nitie teko. Kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, nikech ondiki e Muma mar jo mar Zaburi ni Nyasaye no ora ora wach. Mano Nyasaye ma ora ora, en oling' aling'a to oro. No ora ora wach. Wachno nodhi mochengo. An ka mondo anyisi niya, jal mayalo nigi teko, jal mayalo nochier adier joma tho, jal mayalo miyo anyuolo nyithindo, jal mayalo nochango iya, jal mayalo nonego ajuoga kobiro nega, jal mayalo nopudhona yath e dala manopidhi, jal mayalo, jal mayalo osechulo kuor ne wasika, jal mayalo nigi teko adier e weche te. Nyasaye ma Nyasachwa ondike Muma kowacho niya, niya unubed joga. Mano Muma mar Tim Jolawi owacho ni unubed joga to an abed Nyasachu to an awuoth e dieru koni gi koni, ok anaweu kendu. Iwinjo? Nyasaye ong'eyi nyaka chandruok matimino Jehova ong'eyo nyaka kuma chandruogno aye Nyasaye ong'eyo nyaka jochiende machienigo Nyasaye ong'eyo nyaka kaka okelnigi Nyasaye ong'eyo awacho ni nyaka tuo machamino Nyasaye ong'eyo gi kaka odonjo kuomi Nyasaye ong'eyo nyaka chuny olor mamiyi ywakni Nyasaye ong'eyo nyaka gimomiyo ok inyal nyuol Nyasaye ong'eyo ma emomiyo Yesu wacho ni Wuora oseketo gik moko duto e lweta. Yesu othibitisha wacho ni Nyasaye ma wuon-gi oseketo gik moko te e lwete. Apako Rabi Ratego. Sama Nyasaye noketo gik moko duto e lwet Yesu jamadar, wacho ni koro biuru duto un mujony kendo muganguru mapek, tabiro miyo uyweyo. Sa koro romo osiepna, bi abiya ir Yesu Singa. Yweyo ni kuom Yesu Rabi. Ondiki ni Ruoth Jehova Nyasaye ne kar tony ma jomithiro ringo tonyie. Sa oromo mondo iring matek ibi tony ir Nyasayeno. Ondiki e Muma ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidhi biro pudhi. Sa oromo mondo pudh kuom te, pudh misiko te, pudh ura te, pudh juogi te, pudh jochiende te, pudh Illuminati te, pudh jin te, sa oramo walemo. Lovo konto apaki ratego mantie. In Alfa kod Omega. Asewinji kendo asewinji Nyasaye, ayie ni tekoni nitie. Muma wacho ni ere kaka ji diwinj wach ka ok oyalnegi? To ere kaka diyalnegi ka ok oor ng'ato? Nyasaye maduong' man gi teko, aketo ji duto e lweti, to moloyo jal maywak ma chandruok opong'o chunye, osetemo gi yath, osetemo gi osiptal, osetemo gi ajuoga, osetemo gi jolemo, ma pesa orumo e lwete. Kawuono in Nyasaye makonyo ji kokalo kuom yie ma ng'ato nigo. Nyasaye mondo ikonye, itimne ono. Nyingi maratego yud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amina. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. Awuok e kanisa mar duond warruok gi chang. Nyasaye ma ono man gi teko ma bade ok chiek osetimona ng'wono okela piny Nairobi mondo ati tich Nyasaye e bwo Dr. Bishop Barack Odoro Ondiek. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa. Kamoro ni Rangenya School, anyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Aparo ni namba na biro wuok e TV kanyo. Ka in gi wach gochi, wabiro tudore maber kuom teko mar Roho Maler. Nyasaye ma Nyasachwa mondo ogwedhi. Amen.